Eh, mar adek to apani en mana weche mag nyaldiema ma nya winjo wuok Sindo. Gimomiyo koro bedo marach nikech owuok Sindo en nikech Sindo en dho nam. Dho nam. Ting'e ni weche mag nyaldiema kutuch e dho nam to nyayore mapiyo piyo. So aneno ka kaunti ma Homa Bay, Waziri Roselyn Omolo nosegolo oboke mawacho kaka gitiyo. Tang'e ni gibiro tiyo matek. Erokamano. Nikech kowe kamano to mapiyo piyo wabiro winjo ni gino ochako muoch Nyatike. To koa Nyatike to ochako biro duogo malo kendo to luorore aluora. Ing'e ni nambwa kaka en. Ji tudore mathoth. Erokamano. So wabedie uru jogo marito ler, wabedie uru jogo ma kapo ni nitiere weche mogol ni kik watim gimoro nikech nyaldiema nitie, wayie walu chik ma sirikal mag counties oketo. Wach mangima mokalo nyakwar Mgajwang', Ramogi TV gi Ramogi FM biro dhi nyime kod medo puonjo ogandawa ni gin yore mage mwanyalo tiyogo mar rito ler kaka yor geng'o yudo tuo mar nyaldiema ma sani koro muoch. Roslyn, machiegni. Machiegni ahinya VOJ. Mos ahinya kuom monjo jo Arsenal. Koro mon kodwa. Kanyo to kik imul. Kanyo ing'e ni kama kidonda nitie kichwoyo ahinya obedo malit. Erokamano. Koro iweyo aweya mondo ochangi. Naweyo. Puonj gi pak kuom kaso Man City. Koro ing'e ni koro kosegou ting'iyo ang'iya. Onge wach. Mano duoko mariek. Mano duoko mariek.